mabiro. Katika mano ote magunya kwa mgajuangan noka umora hinya gitwak madhi nyima hinya gi kaka rowere hosbedo kalosa ngini thuolo to nok wadongi matine dakika 20 mar tieko twak makama Vivian kapok aloso landa kik wiwil gi gima nido wacho kalore koda budget mabende no som machiegni. Erokamano Sharon. Okay, kakoro wacha kwa ling mos kendo aparo maiye kabisa nitie gima ne wasome secondary doku chien ni secondary biology. Struggle for existence and survival for the fittest. Kurango maber an ka chaka dog piny kena chaka ng'eyo gima sirikal paro ma sirikal nogodo kuom jopiny king'iyo matuta ahinya. Sirikal ok ni bajet ni rach te ni orach te kabisa. Sirikal nigi moro ma paro moro ma iye kabisa ne jopiny ma wan kaka jopiny gi shida mwakale sani ok wanyal neno. For example, inno ka budget ni ne pesa obedo allocated for funds like Uwezo Fund, Wangi Hustler Fund. Talking you deeply in this Uwezo Fund and loan me, but there is no interest rate. Koro king'iyo maber, wan jopiny onegro akaw such opportunities nikech kuma piny osachopo generally piny te okata Kenya kende wadhi mbele onge dok chien. Koro kwa relax ahinya ni sirikal timono kama sirikal miyo tich matek onegro watika gino ikaka opportunity to expand our brains wapar matut kaka wanyalo create opportunities kaka wanyalo create things especially kaka one youths we have got access to information, social media and everything. Koro onegro atigi mago ikimondo wa expand our mind nikech piny dhi mbele piny ok dok chien. To koponi watem mondo wa relax to ok wanyal chopo kuma wagomo wachope cha. Digital gima dhi mbele. Koro akia me ok wanyal at some point waparu na nana kendo guru aside machielo we take advantage of these things that the likes of Uwezo Fund. Another thing, this housing, the new housing models, something like that. If you think deeply, ka sandika kinja youth wacheka ka sandika pudwatindoni wanyalo kawo that opportunity to invest in those houses nikech maybe let me say in 10 years to come ni isachulo isakaw utego isachulo in 10 years to come ama 15 years to come ibro ka bech udigo bro bedo ma tek kabisa to at that point maybe 20 years to come ngima nyaka songi ido ka koro kwacho a time no nyaka you have to live that life nyaki bede ngima mas current no koro ko relax ni sirikal tax wa mang'eny mondo giger udego bokwadwa it is modern housing okwabi dak e ute manya chon nyaka chien nyaka wa embrace such development to parno ketne gi pok mar siling bilion 120.2 mano gero udi manya sani mi wacho an mana no ka bera nya nikech ngima dhi mbele utego nyaka wabwadwar okwabodak e ute ma ot chala pinyo sa dhi mbele obed modern townhouse obed modern gik moko dhi mbele nyaka embrace such things kodo ka ji mang'eny pingo but deep down gikia gima gipingo koro for example iyo Nyayo Stadium Nyayo House uko Nyayo ido ka chon ndalo manige rutego ne bech gibet yot to sani koponi dhi ni mondi kaw inyiew ot kanyo eki bech oidho san kodo ka jomano onye utego chon they took advantage kodo ka sani as youths let us relax uru mondo wang'iane iye kabisa mondo opportunities ma government